Kamora mama intiere nyakora mogi arwa kini machiegni weche manyien ma migago kama bende waiko ni weche mopogore mosatimore ma pod nyime koda timore koda mago ma bende pod wachoko e gwenge mopogore mokwongo wang'ene thuond weche. Duol mar IPOA ogolo ripot e wi chenro mag timo nonro e wi nek mane otimore kinde ng'anyo mag Gen Z gamokalo. Consecutively, if you have any officers, government officers who are colluding with people who are breaking the law, then it's very unfortunate because they are doing what they are not supposed to be doing, and we are also going to crack down on them. Apisas magarite county ma Nairobi sayo kuom chiwarite kanisa ma itudo gi puonj magalagala mano Melkio St. Joseph Mission of Messiah in Africa. Higa chiel nyaka masich pioula manonego ji maimayu jodak pod rito piny owacho mondo chulgi e wi lal mane giyudo. Mashigni akoromogi tudri kodwe na boma rote machuo kama inaria deka au chiel no kao kamano bende yudwa e mbui mag oganda achiel kachiel oyudore mbui mar YouTube, mbui mar Facebook, yudwa e mbui no mar X, mbui mar Instagram kachiel kod mbui mar TikTok nyinga Simfros Okinda. Kawachako ni duol manano tije obila mano IPOA ochiwo ripot mar nonro magisetimo wi kaka obila ne orakore gi jong'anyo e kinde rowere mag Gen Z bana gi kwedo paro mar chik mar omenda mar higa 2024. Kaka jafwambo marwa Otieno Daniel lero, duol no oseyango thoe marom 60 kendo osetieko buche 22. Kaluwore gi ripot mochiw gi duol marango tije obila pacho ka IPOA e wi kaka obila ne orakore gi jong'anyo mag Gen Z higa mokalo dwe mar 6 kendo chiwo duoko e wi sinema mar nonro mag masiche manotimre e kinde ng'anyogo mane ogol gi od fwambo mar BBC modern ni Blood Parliament. Duolno oyango ni kuom thoe 60 magisendiko, nonro mar buche 22 oserumo, buche 8 nie tielo mogik mar nonro, 4 nie tielo mogik mar ndiko report, 4 moko osechwali apis jomin buche o DPP, buche 36 imedo non, 2 nie doho ka apis jomin buche ne oloro buche moko 3. IPOA bende oyango ni kaunti ma Nairobi ne gi ji 29 mane owito ngimagi kata ohinyore e kinde ng'anyono, ji 2 ne ogo lisasi e chuny boma ma Nairobi ka buche gi dhi nyime e doho. Mamoko 9 nogo lisasi kama moko nogo gik madik machiegni gi od bura maduong'. Jomoko nogo lisasi Ongata Rongai kod Githurai 44 e kind kuonde mamoko e alwora mar boma ma Nairobi. Nonro itimo e counties mamoko ka Nyeri, anondiko kwan ji 8, Kakamega ji 6, Nakuru ji 4, Mombasa gi Eldoret ji 3 kod ng'ato 1 Meru. Ripono bende oyango ni gik mane okelo thoe e kinde ng'anyogo oting'o adhonde mag bunde moko atamalo 80 mag jong'anyo mane onegi, goch gik madik, kwiri mar iro malungo wang' e kind mamoko. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Ero kamaranya Daniel Ouma wadhi nyime kamariruok makwedo piny owacho koro sehemu mokalo obila kuom tiyo gi teko mudhuro kuom jopiny. Jotelogo ne oumahinya kalure kod wach nek mar Jabich e gwenge mangata Barakoi e kaunti ma Narok kinde rakruok mapek mar jopiny gi obila odiochieng' manyoro. Kwethno kamoting'o jatend Wiper Kalonzo Musyoka mane en jatend piny machon jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, Martha Karua, ogai mar DAP-K Eugene Wamalwa e romo ma okinyi makawuono nosiemo wang' sirikal kuom dhi nyime gi rocho ratiro mag oganda. E romo bende ne oyuore gi jatend migawo machon mar arita Laktar Fred Matiang'i ne gikone jatend piny William Ruto mondo ne ni jodak mane obago ng'anyo e puodho margi oyudo ratich gi. It's not me. It's a lie. You know how then it becomes national significance. It is very important. Yes.
Bod mochung'ne rango chenro mag go punda e pacho ka BCLB ochungo lendo moramora motudore gi goyo punda e ute fwambo duto ma pacho ka kuom thuolo mar ndalo 30 chik makoro chako tiyo kawuono. Jakom bod no mar BCLB Jane Mwikali Makau owacho ni piny owacho osefwenyo medruok e kwan kembe mag goyo punda e pacho ka koro nitiere dwaro mar chungo chenro go mar konyo timo nonro. Chikno ochungo lendo moramora ma chwalo chenro mag goyo punda e wang' jowi kod nyakalondo kanyakla kod lendo ma bende itimo e mbui mag oganda, oboke kod milome ma igoyo e otese matendo. Mamoko gin ote machuo kod lendo ma ichwalo gi oganda man kod huma e mbui e wi tuke goyo punda. Kuom thuolo no ma ochungi e chenro go, idwaro mondo kembe go chwal lendo ma githoro ke e ute fwambo kod mbui ne board mar KFCB mondo miyo rangi ka bende giluwore gi chike ma pacho ka. Yakoro mugiwadhi nyime kama komishona ma Nyanza Flora Morowa osingo kao okang' mar chik ne apisas mag arita kwe machalo kagima ne chiemo kod jotend kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah in Africa kendo ne chiwo negi arita kata bed ni kanisa ni yande osebedo katimo gik moko manitiere tok chik. Eseche makoro piny wach dhi nyime kod timo nonro kao tende kod kanisano mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah in Africa mayando lor kod piny wacho juma achiel mokalo ka iteno kod puonj magalagala kod ketho moko kuom oganda gwego mag Rongo bende kod dwaro mondo tende rite kwe e sab kon Rongo bende kod timo negi nonro ka giwacho ni mokuomgi yande chiemo kod jotend kanisani. Sisi tunalaumu serikali kwa sababu mtu kuzikwa aziki kwa siku moja wenda kwa serikali aweke ramuri ya chifu na muhuri zingine, na mtu pia kuna watu wake. Hakuna mwenye anakufa tu na bila mkewe au bila watoto wake. Hapo tunalaumu serikali. Jodagi marongo ne oriko wuoyo kinde limbe mar kamishona ma Nyanza Flora Morowa ma oriko nolimo kanisa ni mani olor kama bende ne osingo nodhi kao okang' mar chik ne apisa moramora mar piny owacho machal kagima yande ne onge gima ne timore e kanisa no toling. About some security officers getting returns from the church, others getting sponsorship for their children. That is very good information also we are able to gather, and you see it's very important that we came because we didn't have all this information. So consecutively, if you have any officers, government officers who are colluding with people who are breaking the law, then it's very unfortunate because they are doing what they are not supposed to be doing, and we are also going to crack down on them. Moko kuom oganda ma odak e luora mar kanisani mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah in Africa wacho ni moko mjindari te kwe na ineno ka kinde ka kinde limo kanisani kendo gichich ni ne ging'eyo gik mane dhi nyime kanisano to ne giling' thi nikech ne imiyo gi asoya. Kwa sababu walikuwa nakulia kanisa, kuna pesa walikuwa wanapatiwa behind the door, kuna pesa walikuwa wanapatiwa, wanakula pesa ya kanisa. Sasa hata kitu kibaya kitendeka hapo kanisani hawangeweza kuingilia kwa sababu walikuwa nakulia hapo. Hata kuna mapolisi pia walikuwa nakujanga wanakaa tu hapo, walikuwa marafiki za watu wa kanisa na kuna pesa walikuwa wanapatiwa. It's very important for all of us to take charge of these happenings which are happening in our society because police stations, chiefs and whoever, police officers cannot be in every place. So information that you've just shared is very crucial. Information that we'll be able to gather from the people of Opapo is also very important, and we are going to act on it. Joseph Ngare wacho ni gimong'eyo en mokuom gik magalagala mando osebedo kadhi nyime kanisani moko tindo ita kwe yande ne ong'eyo to ne giling' thi nikech chal kagima ne gikawo asoya kawuok kuom kanisani. It's a well coordinated program between the activities that are taking place inside these particular premises and the security organs. That is what I can say, because you would see several big cars are coming in. When a big car comes in, that person, if not a politician, must be a very serious business person. But when you look at the way the church looks like, it does not attract those big cars unless there is a shoddy deal. So this deal, they have concealed the information. And nobody should be cheated at. Jodak marongo penye giomi moko mapisas mag piny owacho ne chiwo bok mar hik kata burial permit mar yie mondo koro moko moganda oike kanisano. Under what condition? What kind of conditions were checked to issue this particular burial permit? And therefore, if actually possible, let every person who was concerned in issuing this burial permit to be held responsible. Kamishona ma Nyanza Flora Morowa mabende okwayo oganda mondo koti machiegni kod tenda rite kwe ne owacho ni koro gidhi nyime kod timo pedha ne kanisnigo mabende koro tiyo e tok chik. We
we are going to do a serious crackdown on all unregistered churches. And maybe for the members of the public who will be able to watch this, I want this information to go out there, that we are not going to tolerate radicalization in this society, and all people who are operating churches must make sure that they are registered. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawadhi nyime ni jatend migao mararita Kipchumba Murkomen osiemo josiasa mowacho ni siayo monj mosebedo katimore piny ma Marigat kochomo Chemolingot. Maetok jonjore omonjo kendo nego miyo moro okinyi ma kawuono kendo weyo jomoko adek gi hinyruok maricho e kinde mane gichimo Marigat e sub county ma Tiaty. Joma mokalo jariyo nonegi tok jonjore go gi risasi apayano. Murkomen omedo ni gibiro nono manyien obila ma Balang' ka owacho ni moko kuomgi odonjore weche mag njore. Kwa mkutano ambao tumefanya kwa masaa masita, tumekubaliana ya kwamba tunatafuta a proper coordination mechanism ya enforcement. Kupitia hii mkutano tumesema ya kwanza, all NPR ambao wako kazi sasa kwa Kerio Valley, kwa hizi counties zote, lazima wakuwe vetted afresh. Mimi nataka kusema pia ya kwamba in this Kerio Valley tunaona a new wave ya banditry yenye imetoka sasa, wizi wa ng'ombe, imeanza kupigania mashamba na mambo ya highway robbery. Hapa Loruk tumekuwa na shida kwa Baringo. Now that problem has now mutated. We are fully seized of that issue. Ikiwa kama hata ni NPR ambao tulitoa, wale wanapanga na kuincite, hata kama wao ni waheshimiwa, we are going to take firm legal action against them. Riwruogi otenjo mamine malime kanisa mar Anglikana e Afrika mangima mabende ong'ere kaka the Center for Anglican Women's Leadership and Research in Africa nobago romo makelo gi kanyakla e jiwo joma mine ewi weche motenore gi telo. E kinde romo no mobagi kanisa mar All Saints Cathedral mayudore e boma Nairobi, jotelo go kotene gi Bishop Emilio Nyango mawuok e Diocese ma Bondo oyango ni romo makamano dhi miyo gi thuolo mar somo paro kendo manyo kaka ginyalo kedo gi midhiero magi kale kaka joma mine e pachoka. We are concerned of Christian leaders transforming the continent of Africa. And that is why we have called Christian leaders, both from the church and from the corporate world, so that we can discuss how we can network and so how we can work together to deal with the issues affecting the continent of Africa, bedeviling women, issues like poverty, issues like the effects of climate change on women, issues like education of girls and the negative cultural practices. It's the reason we are meeting here today, to be able to network, to share experiences, to fellowship together, and to just join hands and, you know, in this leadership, because we appreciate how sometimes it's limiting for women. And so just coming together the way we are today, for me, is really exciting. Moko kuom jonyuol kod johala e boma Bungoma yuago nengo ngima mong'awre magiwacho ni omono giduoko nyithinde skul ne tam mar ariyo. Ka giloso boma Bungoma, jonyuol go ywak ni ngima osebedo matek ka thothgi okoso kony magenyo yudo kuom josiasa tok tam counties chiwo bursaries mag somo. Johala mag lep skul kod buge bende yuago lal e thuolo ni ka giwacho ni jonyuol ok ochopo mathoth ka gidwaro mondo migao mar somo oduok piny gik madwarore e skunde. Mimi nataomba principal wasifukuze watoto, waachilie watoto wasome. Vile vile wazazi wakikimbia kutafuta fees, mimi naomba principal muachilie watoto
wasitoke kwenda nyumbani ili wawe na elimu bora hapa mbeleni. Vile vile mimi nataka kuomba, kwa sababu kuna pesa wanaongeza kila wakati. Tangu wabadilishe vitabu rate za CBC na serikali ikamwaga vitabu, kampuni zilifungwa. Watu wenye walikuwa wanafanya kwa hiyo kampuni hawana kazi. Vitabu zenyewe kufika kwa shule ni matatizo. Sasa tunashindwa, hii Kenya yetu inatupelekaje? But unfortunately, it doesn't send. So my appeal to the government, please make sure the money reaches the accounts of schools before the end of this week. Boniface Omondi Nyangla odonjne gi ketho mar ndiko weche maricho e mbui mar Facebook ma wachore ne oketho nying manen gavana machon mar kaunti ma Nairobi Evans Odhiambo Kidero. Kawachore ni tarik 20 dwe mar ang'wen higani e kama ok oyangore Thurka, Nyangla ne otiyo kod mbui mar Facebook e nying mar Omondi Nyangla ne otiyo kod dholuo e ndiko weche mageto Kidero. Ne oweye kod rambon ma shillings 400,000. It can result to a fine of up to 20 million guilty. You're still not guilty at all. Plus 2 sureties of civil amount or a cash bill of 100,000 with 2 contact persons. We come for pre-trial on the 13th day of May 2025 before this particular court number 3. Yakon magitok report makamano adoni mondo mi wakaw yo mokwongo chenro en mar migago Ramogi TV aneno eyo malera kantiere county ma Kisumu weche manyien donjonwa eyo makare. Ramogi luonga ni Ogutu Hussein yawa jonyuol hinyore ahinya nyithindo iriembe skunde kata kawuono nyithindo nitiere ndara dok dala manto koro wach mane. Ramogi TV aneno weche manyien mag migago yo makare nyinga Daniel Onyango kantiere county ma Homa Bay. Weche manyien mag migago choponwa yo makare kawantiere dala county ma Siaya. Nyako Ramogi sabiro gi dakika 15 wadhi yo matin wadogi weche mathoth. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Unbelievable. Jomane gore kagwok gi paka sani koro gin gihere mana ka lovebirds. Wachni otamo wanga. My brother is in love. Be isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya Wotonagi. Kabinet tich ariyo nyaka luonga jwang' en odiochieng' mar yuto mari.
Chieng' tich adek nyakoro Gajuang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakoro Gajuang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro Gajuang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawa. Machiegni kendo nyakoromogi jago ma ichich go e kuodho ko geng'ne Tesendo Bila e kaunti ma Machakos bang' kane omake kod dhok ang'wen ka oseketogi nyamburko mar Nissan Vanet ka oikore mar kogi. Achichno ma en jariem nyamburkono ne omak kod jalup chief ma Mikuyu Peter Ngovu e gwenge ma Vota Ward ma Kalama kar saa 9 okinyi bang' kane oywane tol kod weg dhogo. Mae biro bang' ka jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen golo chik ne chife karani ruodhi mondo rang weche mag maundu kod kuo mar dhoke pachoka. Leo siku kulikuwa na wizi uliendelea wa ng'ombe, lakini tulifanyikiwa kupata gari yenye ilikuwa imebeba ng'ombe. Bahati nzuri na kijiji wote walitoka wakaishika kabla ifike main road kwa Mwangu. Ilishikwa, ilipatikana imebeba ng'ombe 4, na sababu wananchi walikuwa na uchungu mwingi juu ya huo wizi umeendelea sana katika kijiji. Hiyo gari imechomwa kabisa ikaisha na ng'ombe zikatolewa zikarudishwa kwa mwenyewe. Imekuwa ikifanyika kwa sababu kwa muda wa wiki 2 zilizopita mkulima mwingine aliweza poteza ng'ombe 2. Wiki nyingine 3 zilizopita tuna mkulima aliweza kupoteza mbuzi. Wiki moja iliyopita kuna mkulima amepoteza kuku. Kwa hivyo huu ni jambo ambalo imekuwa ikitendeka hii maeneo, na saa hii tumeanzisha msako mkali kwa sababu tunaona ni wageni ambao tumeshika, lakini ni kama kuna watu wa karibu wanaoshirikiana na magenge ili kufanya huu uhalifu. Huyu mtu kulingana na sisi ama kulingana na vile tulivyomuoji ni mtu ambaye anatoka kaunti ya Kiambu na ni Mugikuyu. Lakini tunaona kuna wale watu ambao wanafanya mipango nao wametoka hii eneo ya Mikuyu. Piny owacho e bwo migawo mar somo osechako chenro mar nono kendo puodho jogo mani kod lony mag tije lwedo mopogore maneno ni chiwonegi oboke moyiedhi mag tije magitimo. Jagoro ma kojolo mar kuonde tiegruok mag TVETs Joseph Njau okoni chenro mar puodho funde ma kamago timore bang' yangore ni thoth funde osebedo ka somo tije lwedo e lwet funde mamoko e kor pap kendo gionge gi oboke moyiedhi mayangogi kaka jolony. Jatelono ne loso Mombasa ka tiegruok mar Kenya Coast National Polytechnic kuma bende ne osidhe ayanga chenrono kama funde duto maonge obok moyiedhi biro non kaeto ichiwonegi obok ma bende nyalo konyogi kara jologi e yudo rage ma ichiwo gi piny owacho. When you talk about the recognition of prior learning, I believe all of us, we know about the Juakali, whereby we have people who are having very high skills, but these guys, most often at times, they do not have anything to show in terms of certification, and therefore when maybe a job comes along, whereby somebody is required to show his certificate for him to be employed, these people cannot be employed, and as such they get a low deal. And that is why we, as a government, decided to mount the RPO program, whereby we shall be looking at the skills gained by somebody. Currently, we have candidates that are waiting for assessment, about 100 of them, which my boss has talked about. So after this training, we are going to assess those 100 candidates. Already it's a sponsored program. They are not paying anything because the ministry negotiated with the African Development Bank, and FDB is paying for them for assessment. Tusibague mtu kwa ajili ya kisomo chake, tusibague mtu labda kwa rangi yake, labda kwa dini na kadhalika ama jinsia. We have 24 institutions in the Coast Region, TVET, and we are ready to implement RPL
All these institutions are now assessment centers for RPL. Join the nearest institution. Riwruok mar jopuonj mar KUPPET oseyo migawo mar somo kod piny owacho mangima ni ema osemiyo jopuonj kod tend skunde choko omenda mathoth kuom jonyuol. Ma biro tok ripode Limu Bora yango ni ma ohewa 50% mag skunde piny owacho ma pacho ka choko omenda moko e tok chik kowuok kuom jonyuol. Kaka Judith Omondi lero, paro mar KUPPET bende osir kod riwruok mar jonyuol e kaunti ma Nyamira ma wacho ni piny owacho osebedo ka lewo kod chwalo omenda ne skunde. Paro ma opogore koro nyiedhore mana seche matin bang' riwruok mar Limu Bora golo ripot mamenyo mibadhi ma opong'o skunde mag piny owacho. Kalore kod ripodni, ma ohewa 50% mag skunde piny owacho choko omenda e tok chik ka nitie skunde makawo nyaka Sh25,000 irwako jopuonjre manyien. Gino makata kamano osir kod moko kuom jonyuol mapacho ka. Tunataka wanafunzi wetu wafanye vizuri shule, ndio maana tunapeana remedial, ndio maana tunapeana RIMS kwa shule. Tupeane walimu kazi rahisi ya kufanya shule, wasio wakusumbuka. Serikali inakawia sana mpaka hata muhuri unaisha bila kutumana hii. Na sisi kama wazazi ndio kuna shule zingine zinaitisha pesa nyingi sana. We are totally against it, lakini hii ni shida ambayo inaletwa na serikali. Na sasa ukiangalia hii shule leo mmefungua tarehe 28. Hakuna mishahara imeingia kwa mabenki. Kopogore gi yie ni adier skunde moko choko omenda mang'eny tok chik, piny owacho chama okalo kod jonyuol kende, to kata mana kod riwruok mar jopuonj mar KUPPET. Jalup jagoro maduong' mar KUPPET Moses Nthurima, ma atwa kod Ramo gi TV e boma ma Nairobi, oketo e ler ni kata mana omenda mar tuke ma migawo mar somo ng'ado higa ka higa ok chopie skunde. The government gives about 1,500 per annum every year for games and sports. But that amount rarely reaches the schools because the money is retained at the ministry. So during the seasons, the ministry will release some money and retain others. So as we move to develop the talent of the learners, we are facing a lot of difficulties as teachers. Kopogore gi omenda ni mar tuke, kata mana mar somo, ma keto somo mar primary kod secondary nono ne jopuonjre, bende KUPPET ywak ni jopuonj madongo ok yudie wang' saa. Telo mar KUPPET koni biro chunogi mondo gigol chik ne jopuonj madongo mondo chak choko pesa kowuok kuom jonyuol. In fact, it's only that we are not telling them charge money so that these learners can get quality. We are only waiting for the government. At one point, we shall have asked the principals, now can you charge? Because how do you run the schools? And when you close early, you are punished. The TSC is waiting for you to close early, and then the minister will just tell them, this one is a joke. Can you stop? Can you just sack this one? Parogi duto biro e kinde mabende riwruok mar Limu Bora to nyono piny ni po ni migawo mar somo kokawo okang' mager ne jopuonjgo to biro chunogi mondo mi gidhi e doho. Judith Omondi, Ramo gi TV. Higa achiel nyaka ne masira mar pi oula nego ji 60 e gwenge ma Mai Mahiu, jodak mane otony ywak ni piny owacho kuom jwang'ogi kendo koso chulogi omenda mondo giyud kamoro manyien ma ginyalo dake. Anthony Chayo ni kod mathoth. Mae kaka weche chalo e gwenge mag Mai Mahiu, jodolo kanyakla gi jodak makono oromo kama ne masira mar pi oula otimore tarik 29 dwe mar Ang'wen higa achiel mokalo. E timo rapar ne masira mane oweyo ka ji 60 owito ngimagi. Jodolo gitimo alam kama ne masira mar pi oula otimore higa achiel mokalo. Tok alam makamano, jodolo gi kotelnegi gi Reverend Joseph Gitau noseyo piny owacho kuom deko chwalo kony ne jogo mane okale midhiero mar pi oula no kaka ne gisingo higa achiel mokalo. In the aftermath, the government of Kenya made promises. During his visit on April 30th, 2024, the president assured us of secure land for our people and promised to compensate those who lost their homes and livelihoods. It was also promised that the government experts would be dispatched to access the flood pathways and determine whether our community could settle in those areas again. However, 1 year on,
we see no tangible action. Reverend Gitau gi nyawadgi John Joroge nolero moko kuom pek ma jogo manokale masira makamano kanyakla gi anyuolagi osabedo kakale ka giyango ni jogo osabedo kakale chandruoge mathoth moting'o koda katungni mag paro bang' ka singo mane omigi gore Luanda. Our people are still living in fear, struggling psychologically, with some even frightened by the mere sound of rain. The trauma inflicted by this disaster lands deep. We have had to look for professional counseling for many of them. There's quite a number of people in this community who are suicidal right now. And so this is the world may have moved on because other things happened in other places, but the people who are affected are still dealing with the effects of the flood. Reverend Gitau bende ne dwaro duoko mapiyo kowuok kuom piny owacho gimomiyo jogo mane masira mar pio ulo ketho utegi poko mi ute manengogi yot kaka ne sirikal osingo. Why have you failed to honor the pledge of Kenya shillings 300 million promised on May 9th, 2024 through the Ministry of Housing for the rebuilding of new houses for our people? Why promise and not deliver? Samson Jamba, ma en achiel kuom joma ne otonye masira makamano, nolero pek magisabedo ka gikale ka moko kuomgi osolornegi nyaka dhoudi. Ile siku ambao tulilipiwa nyumba miezi mitatu mpaka leo, sasa tumekaa tunaishi kuhangaika, na baadhi ya wenzangu wengi hawaishi katika zile nyumba ambazo walikuwa wamekodishiwa. Ni kwa sababu baadhi yetu hatukuachiwa hata biashara. Kila kitu ni kama kilibaki, hakuna kitu inaendelea. Huko chakula, maji ilipewa yote. Sasa hatuna kitu. Na serikali ilikuja ikatuambia atatusaidia. Hatuoni. Sasa bado tuko na tabu tu. Hata baada ya kulala nyumba ilipomolewa, hatuna ni kutafuta mali unapewa pa kulala. Tuna tabu kubwa kama serikali inaweza kutusikiza. Antonia Chayo, Ramogi TV. Erokamano ahinya Antonia Chayo. Wadhi nyime kama jo Kenya mayande manyo tije pinje maoko kendo yudo duoko mar dhi e pinjego. Koro ywak ni piny owacho ne owuondogi e bwo chenro mane otisi ni kazi majuu manotelo kod jatend migawo mar tije Alfred Mutua. Jo Kenya go ma ochopo e nyim komiti mar Senate mochung' ne tije chwalo ng'ur margi ka gidwa ni sirikal oduoknegi omenda mane gichulo e chenrono. Jafwambo mar Otieno Daniel nikod ler. E nyim komiti mar Senate mochung' ne tije ma otelo to koda Senator ma Kajiado Lenku Senki, jo Kenya go ocholo ng'ur margi kotenore gi deko ewi duoko mar terogi e pinje mag jo Arabu mondo mi gichak tije mane osingnegi. Jo Kenya go makoro negi ichwang' lero ni nosingnegi tije kendo ne ochungi mondo mi gichulo omenda mar tayo chenro mar terogi e pinjego, kata obedo ni nosingnegi ni chenro makamano en nono maonge chudo. Tulipofika hapa Kabete tuliambiwa lazima tulipie medical fee ya around 15,000. Hizi 15,000 hatukuwa nazo immediately, ilitubidi sasa tukope. Moko kuomgi lero ni nonyisgi mondo mi gichulo omenda moyo 55,000 mondo mi giyud thuolo mag tije mapiyo, to kata kamano nyaka sani pok giyudo duoko moro amora. Hata tuliambiwa hiyo wakati tuliambiwa hata Christmas hatutakuwa hapa. Nikasema sasa baada ya kulipa hiyo pesa tukaongoja Christmas tukakula hapa. Kasema tena tumekula hapa, wacha tungoje tarehe moja. Wakasema tarehe moja sasa mtakuwa hapa. Tutakuwa mmeenda ilikuwa Saudi Arabia. Sasa imeenda zaidi kama miezi ngapi? Tuko tunaelekea mwezi wa 5. Akasema kila mtu afanye malipo. Kama utalipa hiyo 55,000 hautaenda. Sasa mimi nikapiga simu. Kupiga simu hiyo pesa ilikopwa. Mimi sasa amanovan hiyo pesa ililipwa kutoka kwa andi yangu. Andi yangu alikopa hiyo pesa akanitumia. Korogi dwaro mondo mi piny owacho kokalo kuom migawo mar tije motelo koda Alfred Mutua oduoknegi omendagi mane gichulo
mondo tago chenro mar terogi e pinjego werane giselalo geno. Kama haikuwa kazi ya ukweli, watu waweze, naweza omba tu hii committee tuweze kurudishiwa pesa yetu yote. So I'd like for the committee to do proper research on the offer letters, the refunds, so that we understand who are these players. Tutaita Ministry of Labor na mambo ya hiyo committee ya National Employment Authority ili waweze pia kuja kujieleza. Cherono ne otimre dwe mar 12 higa mokalo ka jatend migawo mar tije Alfred Mutua na yango ni chenrono nodhi maber, to kata kamano sani koro nenore ka gima geno mar Jo-Kenya ogore e lwanda. Otino Daniel Ouma, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom jogo mong'ole kaunti ma Migori pod ywago pek mar yudo somo magitudo kod nengo mamalo mar somo e skunde mag jogo modak gi ng'ol. Nok sikunde mag jogo ma nigi ng'ol kod jogo ma nigi ng'ol kod nok mar jopuonje ma otiegi mar puonjogi. George Juma ni kod lerno. E kinde mar higni 20 mokalo kenge osego mar neno ni oganda duto yudo somo e piny Kenya. Kata kamano lipode yango ni nyithindo ma odak kod ng'ol mathoth pod odong' chien e wechego mag somo. Nitie nyithindogo modak kod ng'ol ma higi ng'eny to nyaka sani koro pok onyono sikul e kit ngimagi duto. Joram Marel, nyathi mawuoyi ma jigni 12 mawuok e kaunti ma Migori, en achiel kuom nyithindogo ma odak kod ng'ol ma pok ochako somo. Onge mar skunde mag jogo modak kod ng'ol machiegni kod omenda mar somo dwarore osemiyo Joram nyaka sani koro pok ochako sikul. Kata bed ni pok ochako somo, nyathini ma osebedo ka puonjore ndiko kaachiel kod somo matin nyaka sani koro nyalo wacho kata kisungu matin mabende somo ka wuok e TV, mabende neno ka jirandgi. Sijawahi kwenda hata. I want to go school. Na nikienda nitasaidia mama wangu sana. Chopo Jailon, nyathi bochako wacho gi headmaster e office English. Headmaster nondiko ni nyathino donje school immediately. To jokanyanam kuom gik manokwaya, nyalo na ni piny yuto na ni piny. Otama kaka nyathi nyalo dhi sikul. Entie kod siso mar somo, kata kamano nyale ma podonge. When I grow up, I want to be a judge. I help my mom. Min mare Valin Runyagi, wach nyathini mantie kod ng'ol, e tiende kaachiel kod lwete. Pok onyono kata sikul nyaka ne nyuole. Gino motudo kod pek mar yudo kar somo jogo mong'ol kaachiel kod omenda madwarore mar somo. School Joyland nadhi 2023. To nowachna ni Joram donjo en alfabet kod 500. Paia en 20,000. To kod shopping mani dwaro kuome. Notamo wanga kaka nanyalo timo. Pod otamo wanga nyaka sani. Agombo kaka nyathi nyalo dhi skul. Runyagi wach nosewuotho e sikunde ka omanyo kony ne nyathinene, kata kamano pok oyudo kony nikech nengo malo mar somo e thoth skunde mag jogo eko ma odak kod ng'ol. Social service kane nadhi, nowachna ni gin gikonyo nyathi mosejoin sikul. Akwayo jokanyanam nyathini mondo dhi skul, en nyathi mariek gadieri, kosomo to bro konyo. Owach ni kata ka opogore kod yudo somo, nyathinene yando bedo kod pek mokalo kata yudo ndiga ma onyalo wuotho godo maonge kaka wheelchair ka giko kanisa moro ema ne orese. Ne chuno na nyalo ting'e to nikech opek. Jahigni 12 otwe ng'ech ok yot jokanyanam. Joram Mareya jokanisa mar Victory SDA nomiye wheelchair. Ema sani konya kadwa dhi kode kamoro. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jodak ma Migosi e sub-county ma Kisumu Central yogo rochruok arita masani medo neno e alworano. Gilero ne jumbe ariyo mokalo kosebedo maber ni mar thoth ji osebed ka imonjo ka ng'at achiel bende oseyuto ngimane. Jafo marwa Esther Ojwang ni kod ler. Moko kuom jodak e Migosi e kaunti ma Kisumu sani koro ywago chochni arita kono gino ma osemayo gi kwe kuom kinde. Gilero ni jumbe ariyo mokalo monj osebedo mang'eny ka thoth ji yudo hinyruok mokalo. Jumbe ariyo mokadho ne nitie kijana moro kae no otong' koa e tijege
to no okawne notero wach mbele ma polise nomako ji 2 motero sel to bang'e no kendo gichak giduogo. Koro kane timore nyoro bene gibeto kijana moro tok hotel 25 bene gibeto jok manoa e arita mar ng'ama tho watgi moro notho koro gisa arita koro giduogo. Wik achiel mosekadho waselalo pikipiki 3. Achiel noselal nyocho mang'ato e junction ma Migosi, machielo nyocho mang'ato area ma 25 hotel 25, machielo nyocho mang'ato area ma Semos. Wakwayo kendo gimuolo ni wan kaka jonyuol kata residents ma Migosi wawuogru oko mondo wakony situation ni mondo arrest nono to wadhi hinyore. En kuo ma oselandore nyaka odiochieng' gino mamiyo gi luoro mang'eny. Kwabed gi security madwaro kawo ngima wa oko. Otieno ok wanyal nindo. Wachopo godo chieng' dani nda stall. Kaje adak mana na winjo ndiki. Gigombo mana ni yaw dot sadi mondo gidonji. Migosi obiro marach. Makata sani jirani thok dagol na tero hospital. Kwayo gi maduong' en ni sirikal mondo odonje wachni mapiyo mondo oduok chien monj makamago. Koro wakwayo ni jotelo manwa yiero koriwre gi polise obiro kawo action, obiro miwa duoko kech wan gi penjo mang'eny e chunywa. Wakwayo ni ubi ubede kodwa mondo nyiswa ang'o marach. Pile en keso kwal ng'ane, otong' ng'ane, to sani en sama onego wager pinywa kech kwe osebedo. Koro wakwayo ni biure ground, uwo kodwa, unyiswa the next way forward. Kagini poko get out of hand. This Kazi for Vijana, I would like to request the national government to at least bring it back so that at least it can help our youths. If Kazi for the Vijana is there, our youths can work and get something small. So what I would like to request the county government is that to support our youths, empower them. Kochopo kuom national government, wasaye mondo uduoke kazi mtaani. Kazi mtaani nen gima ber nikech nomiyo youth gima gitimo fuku ber youth ya kol. Okoyud teko moro extra mar dhi turo dhod ng'ato gi tong'o ji. OCS mano Matesendo Obila Makondele, Daniel Ogechi, to korka kore olero ni gin kaka obila giluwo tie wach makamano. Esther Ojwang, Ramogi TV, Kisumu County. Jatend migepe Musalia Mudavadi ogolo ng'ure wi medruok omenda ma itiyo godo e kawo pach oganda kaka katiba ma pacho ka dwaro. Mudavadi wacho ni nengo kawo pach oganda sani ni kind shillings milion 10 nyaka milion 100 kaluwore kod lach mar kuonde ma ikawe pach oganda. Kane oloso romo mokelo kanyakla jotelo e bwo riwruok mar United Nations, Mudavadi ogolo siem ni nengo no ni malo ahinya kendo sirikal ok nyal chule, gima nyalo biro mono jopiny yudo thuolo mar golo pachgi e chenro mochuno mag sirikal kaka chik dwaro. Musalia koro jiwo riwruok mar UN mondo kony Kenya e loso lai minyalo ti godo e chenro mar kawo pach jopiny mabiro rito chike ma pacho ka kendo kungo omenda mag sirikal. Proposals of public participation for one piece of legislation ranging from 10 million shillings to 100 million shillings. It's not tenable. It cannot work. If you talk of how many roads would you do, how many water projects would you do that have the direct impact on the people, how much medicine can we provide in public institutions. So this is a constitutional issue, but we need to rationalize it without undermining the whole aspect of the Constitution. So I definitely need to put it to you that we need your help. Board ma ochung'ne rango chenro mag go punda e pacho ka BCLB ochungo lendo moramora motudore gi go punda e ute fwambo duto ma pacho ka kuom thuolo mandalo 30 chik makoro chako tiyo kawuono. Jakom mar board no mar BCLB Jane Mwikali Makau owacho ni piny owacho osefwenyo medruok e kwan kembe goyo punda go e pacho ka kakoro nitiere dwaro mar chungo chenro go mar konyo timo nonro. Chikno ochungo lendo moramora machwalo chenro mag goyo punda e wang' jowi kod nyakalondo kanyakla kod lendo mabende itime mbui mag oganda.
oboke kod milome ma igoyo e otese matindo. Mamoko gin ote machuo kod lendo ma ichwalo gi oganda man kod uma e mbui e wi tuke mag goyo punda. Kuom thuolono ma ochungi chenrogo, idwaro mondo kembego ochwal lendo ma githoro ke ute fwambo kod mbui ne board mar KFCB mondo mirangi ka bende giluwore gi chike ma pacho ka. Nyakromogi weche magido ito sebedo ka tuche makagi kacha kamago ma miyo chuny moro bende wich ok nyal wilgo. E chenro mar Masako It kawuono jafwambo marwa Walter Nyambaga olimo moko kuom ji kara weche mamilimili ma owuok e dho oganda gi jotelo. Otiende Amolo Jabura wachore ni unie sirikal koso unie sirikal onogo. Wan e sirikal ok wan e sirikal. Koro ogonu karibu kose yawa. To wadu luongi ni chiemo chiek bi chiem. Nyasachiel kaki chiemo no chiem piyo. Ngeji nyawacho kumoro ma wang'ie mo wach ni chakwote deyo. To uchiemo nade? Ichiemo kiki chiem ka gimi chiemo e odi. Ngeji odi nyali chome mi wach ni ma to koro ang' na cham godhiambo. To odo wadu tinya nyisi no tiende ihetha inya chakwote timang'o idhi. Yawa, kose un uetho kotoknu mobop. Eni sama wane i sirikal, to koro jowa mantiere nyaka toknwa mopogre ka kitoko ne jomoko. Nikech kecho sikawa kuom higni 60. Madhe, wach tedo gi toko okelo wach kaendi. Los kod mine. Nyathi mimiyo chiemo dhi kete kendo. Nyathi dhi tedo ne dichuogno no kendo nyathi koso no kendo dhako no. Yawa. Koro nyathi to bet nade? Nyathi mimiyo chiemo dhi kete kendo. Nyathi dhi tedo ne dichuogno no kendo nyathi koso no kendo dhako no. Okay. Koro nyiwa ma.com gi to utim gi nade? Nyiwa masani madhum gi wachayo gi. Ang'owa? Nyiwa masani madhum gi wachayo gi. Aworo, mano dwaro lamo. Jadolo Mikwanga. Puk injili kuom yawuowi maonge kod ot pacho. Kopo nil gi dhako tidake center ka. Tionge ot pacho kato dage dale nikech itiyo. Tionge ot pacho. Bang' kurusedi ni mara moja raka sodo. Tidale digedi. Ongo yu. Nang'o? Tidale digedi. Kare manotek wawegi kanyo. Mariko kata Mak Nyamita. Be ing'eyo duok Yesu? Wakia chieng' ma Yesu nyalo duogo. Wakia odiochieng'. To pile ka pile walemo gokinyi ni koduogo kata gokinyi to wadonje. Donge adieri. Koro ang'o ma wang'eyo kamano to wakia? Wang'eyo ni yiero machielo wang'eyo chieng' ma entie. Ka koro mar Yesu mwakia chieng' mobiro to walemo pile pile ni koduogo to kawa. Ma mbele cha be ko waikore to ng'ato waikore e kasani. Koro wach mane mantiere? Ng'ama ok otiyo to dhi dala. Ng'ama ok otiyo to dhi kanye. Kata gavana an aonge kodi gi wach awinjo ka jwa yango wacho gimoro. Okay, Ochilo Mogona yako. Kawa ne chudi wach nitiere. Koro nitie jok matinde cholore ka wacho ni ng'ama ok otiyo dhi dala. To gin kure? To macholore ahinya ka wachono. En to tiyo kamoro ni uriri. Koro kowacho gi uriri kata kowacho ka ni ng'ama ok otiyo dhi dala ka to time ang'o? Aweyo gi kanyo. Mago e Masako It kod Walter Nyambaga. Erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom Masako It. Nyakaramogi wadwani mondo wakaw yweyo machielo chenro en mar migago ma an Nyaringa Alfred winjo migago maler ahinya ka nungoe karungu amoso wuonena kaka Paul Sime, Charles Sime, John Sime kod Morris Sime. Nyasaye obed kodgi. An Hilary kawuok Rapogi. Watoto warudi shule Hilary wacho ni nyithinde ol kode. Ol gi nyithinde. Ok apar kamano en gima ber. Ka in janyuol samoro mago nyithiu ma dino japeng
bao moja kata dogo manyakwar Nyairo Ulumbwi aneno makare kendo migago chopo na kan game got regea erokamano ahinya kuom ote makamano nyakwara mogi waringo dhi duka pod wadongi weche mag tuke kikidhi mabor. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Mashegni kendo rowere moingo 700 mauke counties mag Nyanza chegni tieko thuolo mokwongo mar somo dho German mar miyo ginyal yudo tich e pinje maoko. En chenro mane ochak kod piny owacho mamalo kokalo e migawo mar arita mar manyo duoko ne nok mar tich ne rowere ma pacho ka. Roweregi gin moko kuom jogo mane oyudo ber kod chenro ni mane okelo kanyakla rowere mani kod lony ahinya to mago magin kiye. Kae gipuonjore dho German madwarore chenro no madhi mbele e mbalariany mar Tom Mboya, County ma Siaya. Sirkal mar Kenya nondikore kod piny German mar neno ni rowere ni okang' mar yudo tije e pinyno ka nok mar tich en wich bar pachoka. They are working so hard and they're really learning the language very, very fast. We have done even assessment tests and their performance is very good. Kaluwore kod moko kuom rowere ma yudo puonjno, geno mar yudo tije pachoka dok piny pile pile kato bedo ni gin kod somo mamalo. Ka chenro no dipo ka ochiew geno margi. Getting a job in Kenya hasn't been a walk in the park. It's been a difficult moment. You'll get jobs that are not guaranteed. Today you are on job, the other day you are not on job. But just study, make sure you're well equipped with the language and you'll get a job in a first world country. Mimi kwa hakika nimesomea walimu. Ninafunza wale watoto wa chekechea. Ningependa somo hili aliende mpaka kwa wale watu ambao wanatoka mbali, kwa maana wanatumia mambo mengi kama saa zingine wanapata kupata njenje ni shida. And ask him that even in Budalangi if he can also establish a branch, I think he'll be doing a better job. Chenro no bende oywayo kwan maduong' mar rowere mawuok e kaunti ma libamba mar Busia ahinya to kar chung' od bura mar Bunyala machuno ni mondo giwuothi kilomita maoingo 20 nyaka gwenge mag Hawinga, kaunti ma Siaya e yudo puonjgo. Tunaomba tu ili nafasi hii tena ukumbuke sisi wazaliwa Busia
tena Bunyala nzima. Tuko na sehemu kubwa sana hapa Busia na zile sehemu ambapo tunaweza tukapata mafunzo ambapo tunaweza tukapeana kama wakaaji wa Busia. Lakini tuko na ombi kama wazazi kutoka Busia County ya kwamba daktari aweze kutuhurumia pia hii lote ambayo ikiisha wakichukua ingine aweze kukubali tuweze kupeana institution moja huku watoto wao waendelee kusomea hapa karibu. Tuko na institution nyingi na tuko na sehemu ambazo tunaweza weka ili hawa watoto wakaweze kusomea mahali hapo. Wanyala wanaweza peana. MCA Bunyala South Silvanus Alianda oyangoni kar chung od bura ma Bunyala ni kod kuonde tiegruok ma ok tigo ka okwayo sirkal tiyo kod kuonde tiegruok go mar konyo rowere mawuok kaunti ma Busia e yudo ber mar chenro no. Huu ni mradi mwema sana ambao uletwa na serikali, na niliposikia kwamba kutakuwa na mradi ya kufunza vijana wetu lugha zile za ugaibuni ili wapate kazi ya kwenda kwa mfano kule Ujerumani na sehemu zingine, ilikuwa ni mradi ambao mimi kwangu nilifurahi sana. Isaac Okech, Ramogi TV. E pau tuke en club mar Arsenal e club no makende mawuok e piny mar Ingresa modong' e tuke mag UEFA Champions League season ni. Ka otieno ma kawuono tilo mokwongo mag Champions League nus finals ibiro bagi alap ma Emirates. Arsenal biro bago tugo ne club mar PSG mawuok e piny mar France. Tugo biro chakore saa 4 otieno. En higni 20 nyaka club mar Arsenal chope finals mag tuke Champions League ka club no ma ochung' mbele gi en PSG ma bende ne giloyo tuke mag grube. Thomas Partey biro bedo maonge tielo mokwongo ka geno nitiere ni land Mikel Arteta biro bedo gi jatugo Mikel Merino. PSG komachielo biro tugo no ka gin gi ikruok makare kata doko ni nologi gi team mar Nice e tugi mokalo mar league. Mane makoro Arsenal pako ni geno gi wang' ne mani otieno makawuono wakwayo negi hawi maber mar mondo gichung' e lowa joma nosedong' ka kamano Ramogi waloro weche manyien mag migago gi kanyo. Nyinga Simfroz Okinda.